Moko kuom johera mag Arsenal nowuok e konde duto ma pacho kae kendo chokore kendo mol e liend mosenindo Raila Amolo Odinga mar chiwo luor margi mogik ne achiel kuomgi mane en jahera matuklu mar Arsenal. Joherago mag Gunners nochopo Kang'o ka Jaramogi kama noike Raila Odinga kane girwako lepgi mag Arsenal ka giwero wende mag Arsenal ka moko kuomgi bende goyo sigweya. Ne giketo maua kaachiel gi lewni mag Arsenal e liend Odinga kaka rapar ka giwacho ni ma ne ok en mana limbe mane gitimo to ne jalno manotego demokrasia e pacho ka. Kata kamano ne gilimo jalno mane en achiel kuomgi kendo ng'atno mane ohero tuke mopogore opogore. Baba was a staunch fan of Arsenal. It is by no mistake that if the home now is painted red, it is in honor of Baba. And all of us here are singing the songs that Baba used to sing for the success of our team. Me as an Arsenal fan, I love Raila 'cause hakuacha Arsenal hata kama tuna suffer, tuna suffer, tuna suffer. Alikuwa hapo anasema timu ni moja. That's why we are here saying Joey, Joey, rest in peace, Raila Amolo Odinga.